Machielo ni migosi Ken Obura mabende ochung' laro kom gavana e kaunti ma Kisumu gi otiko mar ODM mabende itimo welo mare chieng' tich ariyo mar juma manyien pod nikod geno mar biro yudo otiko no ero. Obura owacho ni oseyudo maling'ling ni ODM nikod chenro moro mar neno ni kom gavana e kaunti ma Kisumu ok obi timne nominations. Omedo wacho ni pok owinjo wach moro amora kowuok kuom ODM kowacho ni poni nitiere winjruok to ngire anyang' nyong'o onego owene thuolo mar laro kom gavana kod otiko mar ODM. Okwa johera mage omed mana keto kwe kindegi eki mag Easter kosingonegi ni dwaro margi nyaka biluoro. Makamano ero noyuore koda ka gavana machon e kaunti ma Kisumu migosi Jack Ranguma kanyakla kod speaker machon bende kaunti ma Kisumu migosi Onyango Low. Odiochieng' ma kawuono ni waluongo mondo wawachnu ni waneno ka yiero wa mar party wa mar ODM monego timre tarik 19 dwe mar ang'wen ni oketne kar kom mar gavana onge to nyaka sani an kaka achiel kuom jochung' kech wachung' mana ji ariyo e party wane pok wabet piny mwawinjre na nyang' wena to nikech wawacho kama nikech party ne keto mana joma jopiny dwaro emimiyo ticket magiluongo ni direct ticket. To kata kamano pod wan gi geno ni wabiro winjo kuom party biro nyiso wane gimiyo otiko. Adwana wach ni ko gimiyo wa otiko maduong' mokwongo madwan mondo akwa supporters wa johera wa mantie kaunti ma Kisumu. Beduru gi kwe ki ng'ato dhi ndara ki ng'ato bed koko mora mora en sach Easter ji obed dala obede ot gi family gi enjoy Easter ki ng'ata kel koko. Mar ariyo jothurwa ogandawa kik wiwa wil ni gima duong' mogik e yiero mwadhieni en kom maduong' mamalo mar president mwadwaro. Omiyo mano kik wiwa wilgo kata wagore gik mapiny kagi to wagore to wiwa te nyaka bed malo. Mar adek adwa ni mondo johera wa duto ong'e ni kaka ne wawacho negi ni ponono ni Profesa Nyang' Nyong'o dwaro yo mokwalo go otiko mar ODM wadhi yudo kaka wamiye ng'ata achiel tarik 9 dwe mar 8 madhi tere dala kwa kalo e ombuch japiny ma Kisumu County. Nigi adiera makende ni koluong komi candidate ma jopiny ohero kata jachung' ma jopiny ohero bro miyo jowa mathoth kendo mang'eny wuok oko ma ombulu ok nindi. Wiu kik wil kaka oganda luo ni gima duong' mamako wa matut en kom mar ker mar Kenya. Kom ma duong' mar ker mar Kenya wanyalo mana yude ka onge ombulu monindo kata achiel. Joma wapiem godo ok bi weyo ombulu nindi. Miyo wan be kik wawe ombuchwa nindi. Kuom mano wakwayo party marwa mwahero mar ODM ni kadibed ni un gi paro bilano en paro maber miwauru certificate mar Ken Obura mondo wariw jowa e kinde machon wachak campaign e kinde machon wachak choko ombulu ni baba e kinde machon ka walaro godo kom mar ker mar Kenya mangima.